Radio Ramogi Karchun Jaluo, Radio Ramogi Karchun Jaluo, Karchun Jaluo. Weche manyien gi Vincent Otieno. Achiche Philip Aroko ma itudo kod nek mar mane en jod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were gikone to do weyo thuolo gi omenda maching kata cash bill mar omenda maromo siling 300,000. MCA machon ma Kabondo East Ward mayudre kar chung od bura ma Kasipul James Okeyo Chieng owito ngimane. Koda pute ma jal buche adek ma bende puodho kwayo mar ogai mar doho Martha Koome gi jong'ad bucha moko mag doho no bende ne okwayo mondo mi koro med gi thuolo mar timo lokruok ne lipode mayande ne doho no dwaro. Amosi ni misawa kamoro moro ma intie kana rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Achich Philip Aroko ma itudo kod nek mar mane en jod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were doho weyo thuolo gi omenda maching kata cash bill mar omenda maromo siling 300,000 ma en bang' jamin buche yango ni Aroko osebedo katimo gimoro amora ma doho dwaro. Moko kuom chike ma koro miye kanyakla kod bang' kane owe thuolo en ni koro Aroko idwaro mondo mi koro we oboke mare mar wuoth kata passport e doho, kendo bende idwaro mondo mi kik onyon kaunti ma Homa Bay, kendo kik otim gimoro amora ma nyalo kete tudruok gi anyuola mare kata achije mamoko. Kopogore gi mago, bende Aroko ok oyiene mondo mi odonjre e yo moro amora gi joneno kaachiel kod lipot moro amora motenore kod wach mar timo nonro e wi nek mar ja od bura machon Charles Ong'ondo Were. Ma en thuolo ma bende biro timore nyaka chop chieng' ma ibiro gwele burano ma biro bedo dwe manyien tarik 3. It is very unfortunate. I don't want to talk about it because it's under investigation, and I want to leave it for the police to do their job. They summoned me to come. I am here. If anybody has anything that wants to ask me, I'll be ready to answer it. Komachielo en ni MC machon ma Kabondo East Ward mayudre kar chung od bura ma Kasipul James Okeyo Chieng owito ngimane. Okeyo Chieng ma jahigni 77 ne otho kinyi masani kane riko yudo chenro mag thieth hospital moro e kaunti ma Kisumu. Kolure gi owadgi matin mon Daniel Ambassa Ochieng en MC machon no osebedo ka tuore kuom kinde moko, kama osebedo ka itere hospital to iduoke pacho kama chiegni ne eka ne owuok hospital, to kata kamano chal mar ngimane ne oduogo bedo ma ok kare ema kanyo ring kode e od thieth to wito ngimane ka en e kor yo. Okeyo Chieng ne obedo MCA ma Kabondo East tielo mar nyadiriyo ora 2 terms ka ochakore higa mar 2013 nyaka 2022 e kinde loch mar Cyprian Awiti kaka gavana ma kaunti ma Homa Bay. Bende ne obedo jatij sirikal nyaka ne odhi rutaya. Motelo ne donjo e weche mag siasa higa mar 2013 kane en sirikal sekta mar somo. Jatelo no kata kamano ne ochako kar tiegruok ma iluongo ni Lady Trufena Memorial Academy ma bende osekelo lokruok ne ngima oganda mathoth e gwenge makono. Ringre mare ne oter kar kano ringre mar jomotho ma Bethlehem Mochari mayudore e sub-county ma Nyakacha. Jaduong' fell sick sometimes back boko budha inya nyoja en gi issues health problems kae to nodhi hospital. Kosedhi hospital kuduogo to aneno ka health is not all right. Koro bang'e kano adhi to notimne odhi ka specialist. Koro nyobet mana matin to ne watere hospital, ne en Synergy ma Kisumu cha. Koro kane wachako waduogo dala to obet koro kane obet to o develop breathing problems kaeto kanyo waringo kode he passed on kwatere hospital. Weche moko nyakwara mga jwang' en ni apur ma jal buche adek gikone to puodho kwayo mar ogai mar doho Martha Koome gi jong'ad buche moko mag doho no mane okwayo mondo mi koro medne gi thuolo mar timo lokruok ne lipodgi mayande ne nie doho no. Apud no ting'o jang'ad bura Charles Kariuki, Lawrence Mugambi kod Bahati Mwamuye ma bende ne oduogo golo chik mondo mi koro bok duto mag bura no
tere doho kapok ochopo tarik 21 mar dweni. Kabende duoko kotenre kod wachno ibiro chiw tarik 28 mar dweni. Gi thuolono bende chik ma kojolo matamo duol marango weche mag doho kata Judicial Service Commission dhi nyime kod chenro mar lonyo tich jong'ad buche bende ne ochor nyime nyaka koro bi winji machwe ng'adi burano. Burano ibiro gwel wachne kendo kaoromo tarik 4 mar dwe mar 7 higani. Magi timore ka bende jodito ang'wen mag duol mataya mbalariany mar Nairobi kama oting'o nyaka Ngire Amukowa Anangwe ne omaki okinyi ma kawuono gi apisa mag duol mar EACC. Meko margi obiro kolure kod weche maliekore ne gisebedo ka gitiyo marach gi mbi mar apisi ma en kolure gi gwelo mabende ne gitimo mar duoko kendo Brian Ouma kaka apisa maduong' ma ochung'ne chenro mag duolno kata Chief Operations Officer. Ewi mano koro achijego nyaka gi sani pod ida dhogi motelo ne biro chwalogi e nyim od buche odiochieng'ni ma kawuono. Spika mar od bura mar Senate Amason Kingi seya mokalo jotelo mag kweth mabalo kod sirikal kuom gino bende wacho ne gipogo oganda jo Kenya e lai mar dhoudi. Kingi wacho ni duond buch siasa manyien ma Gachagua osidho yango odiochieng' manyoro en mano mochuogi kolure kod weche mag akweda mag dhoudi kendo onge ber moro amora ma onyalo kelo ne oganda jo Kenya. Sisi kama viongozi hatuko pale kwa sababu ya minajili ya sehemu tulizotoka. Tuko pale kuleta Kenya pamoja, kuleta kabila zote pamoja, kuleta maeneo yote ya Kenya pamoja. Na ndio maana kila wakati tunatembea pembe zote za Kenya. Na tutaenda mapana na marefu ya Kenya kuleta wa Kenya pamoja. Wach mabende nosilwedo gi jating' ndai mar jatend piny Kenya William Ruto mano Faruk Kibet mano nyiso oganda jo Kenya mondo mi koro gin gibed mana gimoro achiel kendo kik gichik itgi ne weche mag manono mag propaganda ma ok nyal kelo lokruok moro amora ne ngima oganda masani koro wacho ni osebed ka inyayo kod jokweth mag jotelo ma tiyo tich achiel gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kind jotelo mamoko ma bende kwedo sirikal. Amefukuza mkabila mpaka ameenda anzisha chama ya Divide Community Party. Mimi najua mmekata kauli. Na nataka kuuliza swali. Nyinyi wa mama Kibwezi, mungependa kusikiza wakabila ama kusikiza watu ya maendeleo? Wale wameanzisha vyama ambaye ni ya kikabila wamejificha tu. Tunawajua ni mtusa aliwafukuza juzi, sio? Magi timore ka bende Gachagua wuon ma bende ne jalup jatend piny kinde mokalo chien koro seyo jatende William Ruto ka bende wacho ni Ruto tiyo gi jomaundu mondo mi obwoge kinde duto ka bende ne oloso kolure kod timbe moko mosebedo ka timore ne ma ka wuok mar 11 mar higa mokalo. Gachagua seyo ahinya jatend piny William Ruto ewi monj ma bende jomaundu go ne omonje godo odiochieng' manyoro kama bende nyore kosidho ayanga duond buche manyien mar siasa maong'ere ni Democracy for Citizens Party kata DCP. Gachagua ywak ni sirikal koro otamo bila mako jok ma bende tudo kod monj machalo kamano ka olero ni mano en yo achiel machal ka gima sirikal wuon bende ong'eyo mondo mi koro thirego kolure kod wachne ma bende olero ni kolure kod bedo ni nyaka gi sani en owuon owacho ni mbi mare mar siasa ni malo mokalo. Gachagua kata kamano wacho ni kokalo duond buche mar siasa bende nosidho yango odiochieng' manyoro ema biro tiyo godo mondo mi koro tere jatend piny Kenya dala mano William Ruto e yiero ma higa 2027. Kata kamano moko kuom jotelo bende tiyo achiel gi Gachagua osingo mar biro neno ne gin duto gichiwo sir makende duond bura mar siasa ma bende ne ochugo ayango odiochieng' manyoro no kaka yo mar neno ni jatend piny masani William Ruto ok ochako bio yier kendo e kom mar tend piny e yiero ma higa 2027. Ka bende giwacho ni telo mar Ruto en mano ma opong' kod weche mag agoko ka achiel kod bedo ni osando oganda jo Kenya kolure kod usuru mathoth ma ijuogi. Owacho ni ponono ni duond buche no obiro yudo thuolo mar chugo piny owacho to oganda jo Kenya biro wuok e jok mapek mag gisebedo ka gin godo ahinya to jok mar weche mag pek mar ngima ma okel gi usuru mathoth ma sirikal Kenya Kwanza juo oganda jo Kenya. DCP I'm a truthful man and an honest man. I keep my word and my promises. I
detests lies. And that is why I disagreed with the liar number one. Kata kamano, jatend migawo mar weche mag arita e pacho ka Kipchumba Murkomen to ne oseyo mokalo jotend duond bura manyien mane ochako odiochieng' manyorono kuom ne rem nyiso obila koluwore kod nyasi mar sidho ayanga duond burano manyo gin godo odiochieng' manyore kar dak ma Lavington Mary County ma Nairobi. Nyakwara Mogajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Gavana machon ma kaunti ma Busia, Sospita Ojamong gi ji aboro mamoko oyudi ni onge kod ketho kotenore kod bura mar mibadhi mar omenda maromo $8 million ma bende ne oketnegi. Doho ne ong'ado ni jamin buche ne orem chiwo neno moromo manyiso ni ji aborogo onego bed ni kori makonegi bura kotenore kod wach mibadhi ma kamano. Omenda no iwacho ni ne giyako kata ne gikawe yo ma chik ok opuodho kawuok e piny owacho mar kaunti ma Busia. I am not persuaded that the conviction was justifiable and that this is a case where the accused ought to have been given the benefit of doubt. To give an accused person the benefit of doubt in a criminal case, it is not necessary that there should be many circumstances creating the doubt. I find that the prosecution failed to prove all the charges against accused persons pursuant to Section 215 of the Criminal Procedure Code, and I acquit them. Weche mamoko nyakwara mogi en ni Boyd Were mabende en wuod mane en jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were onyiso dwaro ma en godo mar biro rwako wuoche mar wuon mare ma en koluwore gi bedo ni olap dhoge ndong' ne kom mar kar chung' od bura ma Kasipul mana jumbe ariyo kende tok tho mar babagi. Were kokalo e tudruok mar Facebook oyango ni osechiwore mar biro chopo chenro mag dongruok mabende wuon mare ne oweyo ma ok otimo koluwore kod nek mare. Ne bendo singo mar biro timo gik moko duto ma wuon gi ne timo, kama oting'o siro somb jopuonjre mawuok e familia mayuto gi noko kale wach mar miyo gi basari. Kabendo nyiso jo Kasipul mondo mi koro makre kanyakla kendo gibed mana gi horuok ka girito mondo mi spika mar od bura mamalo Moses Wetangula obi oyang kom od bura mar Kasipul kaka mano ma odong' nono. Weche moko nyakwara mogi en ni jaod bura mogwel Gloria Oruoba bende koro chopo e nyim jokanyo mag komiti ma ochung' ne chiwo kum e duond bura mar UDA kata Disciplinary Committee e wi gino mabende wachore ni ne otimo timbe moko ma odhi ataro kod chike matayo duond burano. Komiti no mabende otelne kod Charles Njenga ne oyango kenge adek ma wachore ni Oruoba ne otimo gik moko ma odhi ataro gi chike mag duond burano. Ketho ma itude godo gin kaachiel kod bedo ni ne oromo ne jatend migawo machon mar weche mag arita Fred Matiang'i e alap ndeke ma Jomo Kenyatta kaeto bang'e ne ochuo yuore nyasi mar rwako jatelono pacho kata homecoming ceremony ma bende ne obagi alap magusi. Kopogore gi mano, duond bura mar UDA bende koro ne ging'ur e wi twak ma bende Oruoba ne oduogo bedo godo e nyakalondo moro kama bende ne idaye dhoge ka duond burano koro wacho ni kit kaka ne otwak e nyakalondo ne nyiso ni onyisa chaya koluwore kod chenro madito mag dongruok ma ichano tim kod sirikand Kenya Kwanza ma otelie gi William Samoei Ruto. Gikanyo no nyakwara Mogajwang' ochopo e giko mar mi weche manyien adimba kaka ne gimolno meso mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Watudre kendo e thuolo mabiro nyime. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche matuke en ni jaloch machon matuke ma Commonwealth Mercy Cherono ne oduoge pap gi teko mang'eny bang' yudo loch e ng'wech mar mita 500 e hits manotimore e paw tuke ma Ulinzi Sports Complex e chenro mosir gi Athletics Kenya. Cherono noringo kuom dakika 15 sekond 45.51 ma oyudo loch maber tok loyo Diana Wanza. Cherono ne osewuok e weche mag ng'wech kuom thuolo mar higni 4 kanokawo yueyo tok kanokonyore. Bende jatugo nero ma jahigni 33 ma bende ne oyudo midila mar silva e tuke mag laro simo mar piny mangima Tokyo Japan e kinde mokalo owacho ni en gi geno mar dhi chung' ne Kenya e tuke mag laro simo mar piny mangima ma bende biro timore higani.
I'm so happy that I made to run this event, the last AK meeting, because I had not participated in the last meetings since my training wasn't that smooth. But I said I won't miss the last one. Yes. So I just want to try the 5,000 in the World Championship trust. Yeah. And probably it will be my achievement. Cherono bende noyudo junior titles mopogore opogore e pacho ka mangima magin kaachiel gi higa mar 2020 kama noyudo midila mar silva e tuke mag Olympic e final mar ng'wech mar mita 5,000. Komachielo bende ni jagoro maduong' mar klab mar Vihiga Queens Michael Ogada Senelwa wacho ni en gi yie ni gibiro lo Iron Ladies e round mar timbe 16 malaro simo mar FKF korka jok mamine odiochieng' makiny e paw tuke ma Moi Kisumu. Joloch weko nyading'wen mar lig maduong' mar jok mamine e pacho ka mong'ere kaka FKF Women Premier League ne yudo thuolo madhi rang'iny makamano bang' kane gilo Jene Queens agonde 8,7 kokalo opija choma tiel 12 e round mar timbe 32 eka jogo magigocho godo Iron Ladies ne oloyo Kisiwa Starlets gonde 2-1. Senelwa kara kamano owacho ni opako FKF kuom manyo jogo eko masiro tuke makamago kendo konyo timbe madhi nyime gi tukego eko yudo thuolo maber manyiso talanta margi. Komachielo bende ni jatugo Kevin De Bruyne biro yudo thuolo mar nyiso tugo mare mogik ne tim mar Manchester United e seche ma gibiro gocho e tuke mag kama gibiro gocho gi tim mar Crystal Palace odiochieng' makiny. Jatugo nero mar Belgium iwacho ni en achiel kuom jotugo ma osetugo ne Manchester City kuom kinde malach kendo bet mare e tim nero mar Manchester City koro dhi rumo e giko mar season ni. Kaluwore gi Erling Haaland ma bende en achiel kuom jatugo mag Manchester City owacho ni biro kawo thuolo mar Kevin De Bruyne abiro bedo matek mokalo kaluwore gi kit tugo mare. No, of course it's a trophy, so it's really important. We will do everything we can to, as I said, finish strong in the league and then to hopefully win the FA Cup. It will mean a lot to me on a big day in Norway, 17th of May. So I'll do everything I can to make it possible, and I'll do everything I can to help the team to achieve this, because it would mean a lot to me and also for Kevin to lift the trophy one last time. In his last season for City. Jatugo nero oseloyo lig mar Premier ndalo 6 gi tim nero mar Manchester City ka De Bruyne nyalo medo kombe mare mar FA kapo ni gibiro loyo odiochieng' makiny. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kisumo, wadonjo dala kendo gi teko modhuro. Be ing'eyo ni piny manyasani maisha poa ni digital. Ma en ber minyalo mana winjo ka in kod sime ma network mare mako kendo muomo nyaka 5G. Mano emomiyo Safaricom komakore kod Ramogi FM kelo ni maisha poa ni digital e kaunti ma Kisumu kod alwora mare. Tich abich tarik 16 dwe mar abich higani kochakore okinyi nyaka odhiambo e alap ma Kisumu Sports Ground e boma ma Kisumu. Dhi bedo mondisore. Chop chon